Ma tudruok kod lony manyasani Eliud Owalo osingo ne jo-Kenya ni gibiro chopo singo te mane giketo e manifesto maggi e kinde kisera mar ombulu e yiero mokadho. Jatelono noloso e kinde mar chenro mar pogo chiemb kony ne jodak e kaunti ma Migori. Kaunti ma Migori ni e kind kauntis 29 ma chiedh nadi mar kech kod oro pod ogoye tach. Owalo nochako chiwo chiemo e sikund primar ma Wath Ong'er e kar chung' od bura ma Nyatike e kaunti ma Migori. Owalo ni e safar mar chiwo chiemo e counties ma Homa Bay, Kisumu kod Siaya. Pinywa ka ma Kenya ni. Bas, mano first lady ma Migori ka. Nyanza ka ne wawacho ni tabu mokwongo nyaka wa sort out wach mar ang'owa mar sukari. Soni, Muhoroni, Miwani gi Chemelil. Ne wawacho ni nyaka wane kaka rech manie i pi jolupo lupo e yo maber to rech bende nyaka waket ang'owa waket fish processing plants e dho wath ka e ma ok ni rech wuok ka to dhi bedo processed kama chielo. Sani nyocha president osewacho ni siasa oserumo, wadwa tiyo gi ji duto. Omiyo wan wabiro tiyo gi county government ka nitie programs ma wadwa timo koni, wawuoyo gi governors to obe ochokonwa leaders to wanyisogi ni mae plan ma